To ka giduoko chien kaka iwacho no, to koro kare modonje broad based ni dhi konyo wagang'o. Broad based wadonje dhi konyo gik mang'eny kaka nene. Okay? Ing'eyo ni king'iyo kata mana migepe ma jowago osebedo ka tiye. Okay? Okay, mokwongo ing'e ni gima duong' ahinya about broad based. Ing'eyo ni kadebo ni jakom ne ok oyie mondo mi ochung weche manche ne dhi marach ka, to di koro onge gi piny. Okay? An gi pacha aparo ni maduong' ahinya ma broad based ne otimo en ni noduogo nwa piny. Piny nosedhi. Okay? Piny nosetimo ang'owa nosedhi. Jakom we chung ma wach ni koro an mara kata ubinafsi atimade awera godo ang'e piny. Di koro onge gi piny. Apani mano duong' ahinya ma nyaka ong'i. Mar ariyo en ni jok mwatero e piny owacho bedo e cabinet. Ok ing'e ni nitie gimiluongo ni cabinet. To kanyo koro nitie jowa mang'eny. Nitie Aziason Jo, nitie Oparanya, nitie British School, nitie Mbadi, nitie Opiyo Wandayi, gintie. Mangiso ni gik ma waparo ni beyo. And ing'eyo ni jowagi ok ne gin ji ajia e ODM. Wan gi deputy party leaders kanyo. Wan gi joma bende ne jok ma ok yot ahinya. Ariyo kuomgi osebedo governors for 10 years. Koro ang'eyo ni gibende ne gin gi paro mar chama kaka ne nyalo timo ang'o, kaka ne nyalo ran piny. To bende gin gi paro ma ginyalo somo kuom ma gin go giwegi ma ginyalo somo kuom ang'o kuom oganda. Omiyo iseneno ka nitie weche moko koro sano se maber. Sani jok yuaga ahinya weche mag ang'o cost mar electricity kaka gin go. Wandayi apani dhi maber. In the recent past, by the way, kata ng'eyo gima nitie Mbadi timo, apart from the very recent past, ndalo moko kanyo we were at current in terms of pesa monego bed ni miyo counties kawuok ang'o e national government. Okay? Ineno ka bende otamo winjo jopiny. King'iye gi ministers mosekalo, and more accessible or reach out to the people who gi gik machalo kamago. But maduong' ahinya ni kuro sani gombo marwa kata paro marwa kalo gik mane waparo nyalo timo e piny mar Kenya can be placed on the table. Okay? Okay? Omiyo an aparo ni other than the fact ni waduogo piny irwa, bende wan gi paro manyien. Mosetimo ang'o mose dhi e kanyo ma koro joka nyalo tiyo godo. En mani koro ing'e ni iwacho ni the back stops with the president. Ing'eyo ni nyalo bedo ni advice ng'ato to onyalo winjo kata konyalo winjo. Koro mano to mano wachne. Ana nyalo wacho kamano. But aparo ni jowa to miye paro kamili. To i broad base ka